Aput marango bero lwasi mar bad migao mar Obila motelnegi kod David Maraga ochwalne dwaro mar Obila mag jela makoro dwaro ni gin bende losnegi sekta margi obed makare. Obila mag jela opedho weche ma opogore ka oriwo koda midhiero mar onge mag udi makare maginyalo dakie, rochruok mag thieth e kind mamoko. Walter Nyambaga miyowa ler mar wachno. Kamiti motelne kod ogai mar doho machon David Kanani Maraga odiochieng' mar ariyo oyudo oboke moting'o dwaro mag Obila marito jela. Aput mar Maraga opedhne kwayo mar biro rango kuonde mag jot mag Obila mag jela, lwasi mar jela owuon koda ka kuonde mag jela ma pacho ka mabedo maonge kod pi mamiyo ngimagi bedo e andaki. Housing is one issue that they have touched on, and actually they are inviting the task force members to go and see where they live. And we are going to make it a point of seeing where they live and see what recommendations we need to make about that. Obila go pedho kwayo mar rango sachgi kaluore kod dwaro mar bero ngimagi kaluore kod pek mar tijgi. Things like their requests for salary increment, that is not a security issue that can be given, and so that you know their views. Wariobo koni gin kod okumba mar thieth e kata obedo ni Obila go bende ni kod ratiro mar keto gi kuonde mag tich maromre. Despite what you are imagining, we are providing very high quality health services to the inmates. Yes. During the COVID outbreak, we never lost a single prisoner or inmate due to COVID, but we loved serving officers, you can imagine. Listi manochwale Maraga kod Brigadier Joseph Warioba, Obila mag jela go dwaro ni mondo ketne gi gige lweny makare mag reso ponono ng'anyo wuok e od ang'ech kata jela, to Obila go nyalo yudo gudu mag tago e kod pado motegno makata orodh kod kidi tok muom. Bende gidwaro ni mondo medne gi guogi mang'wecho kod faras manyalo thiro ng'weche kinde ma ifwaro wasigu. Obila go okoni kaluore kod tijgi matek, musdola mar lwedo mar jithiri manyut bende koro dwarore kanyakla kod bunde manyalo ng'ulo magina mapiyo. Obila go wacho ni uniform margi bende dwarore. The issues that they have brought forward to the task force include the equipment, the tools that they are using, and we have seen that they need with the country needs to invest in what they are doing. They are rendering a very important service. Wirwakruok mar jogo ma otwe jela, Obila go kwayo ni mondo mi rangi kaka inyal medil kwan mag lewni mondo kony rwakruok margi ka ywak nitiere ni lewni ithoro nuo kod jojela go kum igni mathoth kapok owil. Jakremo gajwango ane picha kose maki mong'adni buch twech kod doho ibiro chwali e jela nikech ka ema gimoro mora rume. Bad migao mar jela kodwaro ni mondo kamison mochwe kom kod David Maraga orang lwasi makare mar jela ne jomogo motwe kanyakla kod Obila matie jela. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi.